Nyakwara moge jok mora mora ma inena kata ichike iti kuoma kata rito udaku kuoma kata igombo yanya abiro kaendi gi chenro ni mar embrace nikech nitiere kaka sedak maber moinga adak maber makoro amedo chwe maber makoro agombo mana mondo lose weight koro aparo ni gima nyamiyo lose weight maber en ka anyalo yudo stress ariyo adek ko e Facebook ka to stress biro mana ka amulo gik ma ji ok dwa mondo amul tabiro mulo gi kawuono gi dhowa nikech ahero dhowa dholuo omiyo luonguru joluogo duto kelnauru followers michiwo nono e Facebook kagi adwaro gi kawuono nitie ka followers go reduce adwa mondo kelna followers kawuono nikech followers mipogo nono gi ok nya baya yawa po asebedo ka ling abet mos adich ngima tira maber gi wega mawango ni sama liet per pas degrees wacho mana 30 omiyo awinjo ka denda dwaro mondo lose matin kendo kada bed ni arwako embrace waka mamondi nikech kama ni tado mondo recognize bende jogo ma ochung'ne kelo Kenya mondo bed kachiel to moloyo duto ni gin mana nyi luo wadwa omiyo nyaka akawo kang makawo masani ni mondo agone nyi luo makaka Gladys Wanga, Rosa Buyu, Duasi gi mamoko kuom bedo ni gitayo baba e weche mag neno ni piny omakore kuonde moko nitiere mag itero amarach gi wach embrace ni but mar wako ni to en mar kelo peace gi kanyakla samoro baba ja twist waga left right center kodo korko siep ma en godo kod ker maduong' ma Uhuru Kenyatta mana bro donje baadaye sani tado mana goero kamano gi Gladys Wanga, Rosa Buyu, Duasi gi Milly Mabona gi jogo duto tene mantiere e club marwani mar embrace no ka wane machung ne embrace ma jamani koni omiyo ado mondo akaw register mar joma dwa donje embrace joma dwa embrace handshake kai mani loka koni kaka president maru adwani mondo wakaw kang mar bedo kamoro achiel mondo wakony tayo weche mag embrace gi donge embrace mar wako ni en mondo aler nugo e yo ma kaka nyang'ia paro ni en mar medo jiwo mon mondo chung ka achiel mon kata chuo lakini ma wantie ni to mar mon no karoko pink negi yero pink ni with reasons. One of the reasons en ga kala mar mon. Another reason en ga kala mar think of cancer victims and patients. Omiyo en to en kala manyi sensa ni mon nyaka chung kamoro achiel. Gima lit naga en mani e Facebook ka bire sama winjo maber makora kawo kata mana glasa moro mar wine kama do to winjo mana ka ji yanyore to mon ema yanyore e Facebook ka mon koro ka un mon mondo yanyore e Facebook kaendi to koni to jowadwa mabende maluongo ni jotendwa maluor ahinya mawago mondo bedno as an example temo kelo kue kuomwa tang'o matemo nyiso nyithindo mabiro kata jopiny mamoko ka wach followers ni biro ga mana ga yange to kara kawuono ayie mondo yanya kendo aduogo joma obudho ne yanya aduogo ka mondo yanya koro kawuono nikech ada wacho weche ma nyahinyo oganda mamoko an kaka Terry Nyang'ia an miluonga ni min jothum ma are unrecognized. I mean jothum ma is not recognized. An engimana chakre higni 5 mokadho. No chakore chon lakini chakre higni 5 mokadho. Asega bedo ka atemo mondo jothumbe wa mondo ong'e piny ngima. Mondo jothumbe wa olos pesa. Mondo jothumbe wa onyal dak e pesa magiloso. To mondo bende jothumbe wa obed lifted up above the sea level. The problem eniani jothumbe wagi first of all most of them ntie moko mabeo seriously ntie moko mabeo ma neno ineno yo moyawnegi no kendo giluwo maber kendo gigoero kamano ne jogo mabende tayogi kata konyogi kaka promoters, bookers, business people, corporates ang'o gigoero kamano to bende ging'e ka gikano pesa gin nikech jothumbe wa gin joma nigi pesa jothumbe wa gin joma luongo ni rich obuk gi gin gigo thum Monday to Monday
mostly. Makawi ginyalo bedo joma tiyo kaka Emma Jalamo gini. Emma Jalamo yao mana ng'owacha. Oyao mana resort Ugenya Purwa Mwalo. Jotumbe gi ingene jotumbe wa kok realize ni onego gi invest pes gini nikech ng'ambo konyi retirement oni pok ni manya sayo mini monego bini tiyo go eng'iyo mbele. Okinyal expect ni iyudo pesa e pok ni ma ose yaw ni go yoni jopiny biro machul nyaka pesa e dot club maneni to pod yang motima pod okinyal save pesa ni ori okinyal kata donje sako moro oro okinyal keto pesa kando matin mondo bi okonyi kata konyi thiu kata konyi e ngima mambele ijo iloki aloka Yesu Kristo wuod Nyasaye ma domo thone gite iyudo pesa ni to ni chul ne ji 100 fees dalau iyudo pesa ni to ni ger ni yudi iyudo pesa ni to inyo geche apar riembo gari ni mbele ni moloyo kata mana tuo ma biro ni mbele koni auloso gi jotumbe duto nikech an aloso ka men jotumbe ma onge maber antiri nyang'ia pesa ma an go manyami ng'ato to onge adira ma Nyasaye nikech tich matimo ga mar gero jotumbe yora mung'eyo ni mana chako higni 5 mokalo pod antie ka neno en ga tich matimo to pod abet mane jikonda ni speaker nani malo ka laptop nani ka TV nani ka pesa ma yude onge nyaka anene ka nyalo ga samoro lalo Facebook kata mna wige ariyo katemo tich matek ma itimo gi lwedo gi tielo gi remo gi kido maber ni wuothe chieng kata koyo e kama na neka kanyalo chiemo e kama na neka kanyalo chulo bills meka e kama na neka minwa nyalo dak at the same time pesa na matin ma idoko no poda biro ma invest e wifi ka ma invest a lot of things kama no nena ma clear ka kunena ni nena ka kunena ni oken nono nyako bed ni gi some strong wifi ma nyaka chuli nyaka bena chieme maber kama modhe pi maber mona losi gadgets matiyo godo gi nyaka bed ni mondo giting music kaka kito gini nyaka bed ni gibende onyiew gi pesa tumbe magoyo bende akete pesa na mostly anyiew tumbe ga iTunes kata anyiew gi dala to an bende kana twego ng'eyo na gi tumbe bende dala mang'eny to moko bende mang'eny ma the recent 3 years jotume ema oro na ga tumbe gi ko gioro na WhatsApp to gioro na email kata gi producers mamagi omiyo kendo pesa moro ma extra midwa monda kawa chiu ami kendo to aonge go ine monego bende miyaga pesa to nikech okakwa pesa agombo alemo gani mondo ubed jok ma onyalo kano pesa umongo matin go kata mang'eny go mondo konywe ngima mamalo ubed umakre ka jothum ubed gi sako umoro uduto kar mondo ubed ga ma jok ma yani Kenya jowadgi jok mo ok dwa ni jowadgi bedo ma prosper jok ma gore agora left right center jok ma negra left right center jok ma piadhiana ka juokni ne ji left right center daku makre ka jothumbe ma Kenya ma joluo jothumbe ma lek mondo ka un gi shida ng'ato nigi shida kuom tu konyo nikech makinyi kia ikonyo ka wuono to kiny ng'ato no konyi Facebook ka kisethoe to in kia wach magi matimre koro jok miketo mondo timago mondo konyi en mana osiepeni minene list kanyo samoro in osiepna tana kiai in mane list nan nikech ineno ga tiri nyang'ia ka miel ka koro kisetho timanya nikech ago thumbi in benda kiai ago mna thumbi nikech onjago thumbi mitna kabisa omiyo agoye mondo okonyi adieri momedi nyaka yudo pesa ibi to kumoro kendo koro an atiri nyang'ia an ema kendi manya ni mondo achula ng'oro sandugi miki godo how now mana nikech nago thumbi or nikech oneni e friends list mara dak irangare ni yawa an osekonya ka thumbe na igolo kaka maendi dak akaw pesa mayude club ka club na kakan dak anyis jo family wa mama paro ni anan kora jathum man koro ng'eya Kenya mzima man kora chulo bills de dala ni abana mna ng'ato madoro mondo invest koni gi koni madoro mondo chiemo na kila yud nyithindo madoro mondo nyithinda mondo bedo somi o chope ma okang' mabor kik bed jothumbe lelo nikech jothumbe wa maluo kaka ung'eyo maber jothumbe wa luo most of them gin joma noweyo somo e diere adira ma Nyasaye kik wachak chandore gi ka most of them actually 60% of jothumbe magwa gin joma nokochopo okonyono college moko bende 40% okochopo kata mana class adi okochopo kata mana class aboro nikech class apar nikech
weche mopogore opogore, moko ne gin orphans chon, moko ne ng'ama chulne gi fees onge, mine gi ne puwa, lakini Nyasaye ma e polo mano ng'eyogi, omiyogi pok mar werno, momiyogi bedo successful kaka gin ni. Nikech jomosomo, unyatemo wer to in gi talent, tipo mano kibed successful, nikech Nyasaye ong'eyo ni into, in ng'ama osomo, inyalo dhi bedo engineer kata daktari, kata inyalo dhi yawo business mamoro nono. To jathum nigi sombe mineno mathis ni, en obedo successful nikech mano ema Nyasaye oneno ni mano ema nya konye, nikech nok en gi pesa monyalo dhigo skul. To koro sani en gi pesa. Pesa ni dako pari e chiro ne ni yawa. Abende mondo abi akonye nyithindo madhi skul, mondo kik gibed jothumbe ka an, gidhi gibede something else. Uno kutima ngono, uku save pesa u. Kin chako yanji e Facebook. To joma yienyo kagi, to gine mon monego bedni kao platforms ma gin go mondo gitem riwo joluo. Gine mon jothumbe gogo, monego bedni wacho ni yawa. An kaka jaod jathum. Mondo abed example ne jowadwa, atem ye mondo advice gin another way. An ngina loso kaka awacho ga gik moko the way it goes. 100%. Akia mino wach. Omiyo asetemo kata mane loso maseloso gada kapar mokadhogi. Asetemo dhi around to tama. Adwa mondo we wach Lady Maureen kawuono. Lady Maureen, an a number 1 fan ma Lady Maureen. Videos gamano lale YouTube na mane wuod Fibio di morucho cha na aseng'uono ne onge shida, but nyaka wachi. Kano joma nong'iyo ga videos go maber, videos mane poda dere katiyo African Heritage Germany kai radio moro kai mok chula cha. Nago ga thumbe mage, akuru marachar, ago thumbe mang'eny managoyo gin mag Lady Maureen, nikech Lady Maureen nowero en gi duol maber kabisa. Nyasaye ong'eyo en gi duol maber. To nowero jogo manie chunya, jogo machiegni koda, jogo mahero. Achiel kuomi kabedo baba. Baba kisewero, ipanya teri nyang'iyo kinyago thumbe baba. Donge nyaka agoyo mawiya barabara, agoyo makech kaya, agoyo manungo na dhi tucha. Ago thumbe Lady Maureen, makata kane the late ng'won na Nyasaye, lakini aparo godo. Kane the late Cobra otho, ji no pare mana gi thum mane ane mana kuongo goyo. Mar jogi jokue, kan uwe ino ne go thum no yang'one mtoka. Gima no pare godo, mag giki no dhimo float kabisa e video no. Ma ino kakendo video mana aloso ne Lady Maureen 2 years ago, 3 years ago. Kapata YouTube kiata wach pesa. Karwako lao ma jeans, ma sati jeans to long bene jeans kai. Kado uwo kadi appointment paroka. Na ago thum nen go tiambo kapiny di yuso. Ago thum marango mar jogi jokue. Just in elections di mbele ka. Mane onge thum no. Suddenly koro kane mose nindo Cobra ogoyo thum no kendo ma kano toto koro ji oduoge ma ido ka kendo channel nano chopo ma koro dhi mana gi 100,000 clicks. Ma gik mabene ne kendo timango dhi kendo hinyo jothumbe gi magi kima konyogi kendo chako dhi hinyo gi ni yawa. Ere kaka jogo click gino e page ne to anto ema konyi mondo ong'eyi. Kano senge idwa nyisa ni yani no koluongi Lady Maureen mondo goch somewhere else. Apart from that, anteri nyang'iana ne campaign mar jo ODM. Campaign mokadho no ODM na anti. Kata moro ma previous yabe na anti. Ung'ega niko chopo korka campaign makoro kaka 2022 dwe biro ni akaoga off nyang'ia ta dhi Kenya. Achwada 3 months Kenya. Ta wuotha kenda maonge ng'ama chula. Jomoko nowacho ni nitie Homa Bay governor nomiya 8 million ni aloso godo kichenda ni ma white ni. Joadu kichenda ni nobede kata kapok wach mar akubo donje ngima ma. Omiyo white kitchen ni to ayeuru. To onge ja siasa ma Kenya manya kata kao kata mana 10,000 nokete lweti kama nono. Okdi kati tiyo mana matek manadi magineni. Ginyamiyo gonya 100 shillings, 1,000 shillings gi jok machiegni kod genya, lakini jok makonya inya to tek mondo gitimango gimiga pesa. Omiyo wach 8 million to aye. To 8 million no, jaluo mane maingi mane nalo kao 8 million miya ngata dara mach ndalo campaign mabende ma jo siasa ni onge gi pesa ni chuth nikech wach gonya gionge gi pesa ni chuth ndalo campaign saadi gi nus ka kendo ng'ama ni campaign dwa mi 8 million miya ka onge contract onge ango within minutes mondo idhi tim godo kia idhi ger godo ango mabende yawa unto be muriamboga. But gima na wacho ka nane campaign
to campaign adhi ka chulo gi pesa na lives mana timo nu kae ndi mondo jo diaspora ne gima dhi mbele Kenya na timo gi pesa na gimora mora manu nene TV banners na nyiewo gi pesa na fair na mar dhi kuro ne en pesa na gi Susan Owiyo. Susan ne kao gache to anyono godo kumora mora mwadhiye to sama Susan ok dhi to an anyuma kuma nyumara gi wach gi ngima na gi pesa na onge ngama ne chulo nwa hotel onge ngama ne chulo nwa ngo ena passion mangato ni godo to ndalo na dhi campaigns ari adek mane ji ka Lady Morin nitiere gine mano ket gi mbele kaka campaigns mag mama moluor Gladys Wanga. Gladys ne recognize ngane kabisa ne recognize Lady Morin kabisa kendo ne luonge a lot of campaigns kata mag women ke luong iyaw market moro ma bay ke itimo launching ne waneno kai live. Lady Morin was always performing on Gladys Wanga's events to events mag Gladys Wanga kaka ng'eye personally ki chopa ne idhi room moro jothum dhi room moro kuma udhi event no jothum dhi room ti sign ego take contract ni to pesa manu ngisi sim ni biro micha imi ka poki perform. I remember very well tiere campaign manadhiye mano miyo bende jothumbe mamoko maparo ni ane man gi control button mag gigo no miyo wako sana nadhi nikech nena youth event to an be an youth tawacho ni ateri yang'ia anyako matiyo matek jamani otonglari adek mar chopo kuma jogi time campaign ok nya tama wadhiyo mana kit ne jo ang'ono yudhe na mani diaspora koni mondo ne gima timre mana dhi kana chopo of course nadhi gi Susan Owiyo nikech en nodhi wero thum mar ang'owa nodhi wero thum mar Nasa Dance kanwa chopo jothume manoluongi adier manomi contract no nikech gigi bende nyaka bed plan nitie team manige gigi campaign tiere gi team mantie jo dancing team to nitie team opogore ma ji plan gik moko koro kata entertainment ka endi nitiere team to team ni manose organize madi koni Lady Morin, Willie Paul, Susan Owiyo, ngawa di wer to samo ket gi ji abich ma di wer gi ose gon gi budget gi musi gone gi simo nyis gi ni ibiro mana ki yeni chuli pesa makama kane gi chopo ni I remember very well ke chanan gisuzi chunya no mako lweta wadonjo kode to nikech boss mane ni kanyo bene Gladys Wanga. Gladys is my friend be no konya we oko ni abeto ko ni kora ito muno jogolosi ko no yina donje meeting adonje meeting ke they trust me kana donje meeting anno kaka jogi te from ochaki Willie Paul omiye mare mane o sign a contract Willie Paul of the hall or the perform manu neno kon miel gi joho giri mali chucho ko tie ko perform ni to di Homa Bay airport to dok Nairobi. The next person mane ni contract no malo ne Lady Morin. Lady no go nyaka selfie kiko wuondre. To Lady Morin ne nigi contracts ariyo. Mar goyo thum e hall maduong' mane jowo nitiere to gi mar goyo thum bang'e godhiambo ne gido timo a whole festival. Ma joma koro jogweng' jo Homa Bay jang'one biro koro miel kanyo. Kanyo bende ne ntiere mano goye mano chule live ka waneno kama ingeni gik campaign of gin gik mini ke check sana kain ngamo bedo mo her mo ngeni tiyo matek ok ndik ni check imi pesa no cash bunda na neno kaka no ket bunda ilwete kama mo ket bunda ilwete joni junior mo ket bunda ilwete jomo modong an no ko miya kata sling achiel nikech of course an onge contract gi jogo be okan jathum an nabira ki an o miya benda ngiga kama no bokalosi but I watch koro kakendo bank campaigns go. I remember nyane Jalango no timo Luo night. Jalango no timo Luo night carnival. Mabene na dhiye maromo gi joma ng'eny mubende ng'eyo maber an gi videos ko no lal YouTube ni gi each lit gi selfishness mag jothomo go. Kanyo kendo Lady Morin gi nyane gi Musa Jakadala no perform live mana kao nyaka video angeni gine simbe na kunde gi abo yuda but I had put them on YouTube mana chul gi pesa maber chuth manyako was smart kaka smart ga pile ma dende rachar tiririma ma golden dresses mani kanyo ga ngoga photos kia nyalo kata mana nyiso ukudwaro mana nyiso no chul gi enga contract mi sign kapok this stage to netiere Lady Morin had a manager moro machalo ja Congo kama we moro ma slim mo bleach kama e sura kama
mane mako gimoro mana nyiso weni ni yawa adwaro mondo thumbe manyien mag Lady Morin gi ior na gi mondo amed gine ne push gi up nikech ahero Lady ung'eyo ni ahero Lady number 1 ma Lady man anta nag number gi number ne gi mia lakini nandiko ne gi message mondo gior to wino kor koro suddenly ema kae banga kane keni nitiere album launch manitimo kia egesa tema story ochakore ma Lady ochako o collapse gotieno ka kotimo launch do kanyo no mbako chakore ma koro jothum ochako gine solicit for money ma would Phoebe o miss scandal kanyo ni ochamo pesa nikech oninde hotel moro maber Tanzania mani ologo lwet gi molal udwa ng'isa dier ma Nyasaye ni pesa ma osekadho gi idwa ng'isa Raila Odinga mang'eya anteri nyang'eya iparo ni poko miga Lady Morin pesa e thume mosego gi adier to ka podi wane 21st century thumbe ma Lady Morin osewero godo Raila Odinga onyalo rango lawyer to lawyer no rango videos mag campaign e higni mosekadho te ma jogi otiyo gi ang'owa ma jogi otiyo gi thumb Lady Morin officially kaka akuru marachar gi kande to gindiko an invoice maber chuth to gitiero Capitol Hill ne Dennis Onyango to ginyiso Dennis Onyango ni kama thum ma kama noweru tiyo gi campaign kama to Raila Odinga nokomiyo Lady Morin kata masling achiel uparo ni Raila mang'eyo adier baba ok nyami Lady Morin pesa kose ena udwa mondo ibu yware gi nyiri ma ginyiri wetu mon wetu kata na nyiri wetu kata chuo wetu Facebook kama majora hatuma onge kitabu gi pesa ma survive to magomba mondo otime ma correct tutu kawan kama ubiro yanyore Facebook iyenye Facebook to kuone minyalo yudo pesa to nitiere maneno ka diero dwaro pesa munyalo dhi officially mulos namna gi lawyers kaka jaka Kimba Giri mondo timnu a lot job business maber mondo udhi uter invoices go kumutere invoices go udhi uter proof kumutere proof mondo chul pesa mudwa mondo chulgo mondo ter go donga matuo e hospital kama ne gima chando but for me I know ni magi gin gamla ketho nyinge ji kayem ng'ato koko kawo kang ne kaka waloso sani ngima masani nyaki ng'i kari wado mondo wakonyore lakini bende nyaki konyri wuon kapod ngima that is kikirit manya kibed matuo mondi kama ndo koro ibedo ni in koro innocent in koro in a victim koro jomose konyi duto ngimani your past friends your friends ma temporary ma ingo sani konyi ketho osiepe kosana go osiepe mani sebedo godo chon muchopi kumichopeni koro a few small friends dwa konyi ketho gi mondo koro bang'e kibo chung to koro okibiyudo contracts gi jok ma nikech giluor jogo bro luor ni kata bed mano sechango kama ok wanyamie contracts mar wero wakta wernwa nikech bang'e kendo wanyalo timore kendo wan waricho adiera ber ji kakoni kabari gini gin jok ma okapar koero Lady Morin adieri konye mna ketho kare and on the other side from instead of konya loso kare konya ketho kare lakini rango followers for their own business I love everybody dola kabari na chako gothumene chon sela yao kapod en Ramogi dola kabari is a banger star mahero kabisa and I really trust and you know as on a personal level on a business level on a talent level but kumasani koni dwa tereni okber unjota chelunjo maber nyako ma jaber mabende en Hollywood star ilongo ni Hollywood star mabende ncho chaka line maber mar acting maber malich mabende wan watch malich kana se watch YouTube ango mamiyo koro in sasa mi donje Facebook to kar mondi wuo maler nikech in gi chuny maler adiri konyo kendo bedo ni in Lady Morin sani en gi maber si wuoya bedo ni nkech Lady Morin needs ko tuo kama on need of course ngato to nikech no se ketho kare gi joma ne do konyo would Phoebe girika koro odong mana kod in of course joma biro mado konyo go bena winjo ni uyanyo uriembo kose yanyo kama tukeno duoge Facebook ka ugonwa live kose gonwa live tu chako yanyo jogo to at the same time un muyenyo no uwacho no bedo bullied bunge the definition of bullying adier being a definition of bullying ki bully da kibet tamre Facebook ani loso ki bully da kiluongo nyinge ngato ni yanyo iyenyo kise yenyo to at the same time
time, the same sentence, we should embrace one another. We should embrace women. Little women, we should stand together. How do you stand together? To anyone, magino woke dogino, in a pass. Okay, nyanga kateri nyanga kama luonga. Taski se luongo nyinga ti wach na gik marito matimo. Kari nyano kio dogo bam, uma otimre nade, iachwe, achieme liel, adie okure, and dreadlocks dagi, or lost gilum. Why do you have to get into that? Okay, you say natima ngoma rach. Tis imi abene chance mona wache gimatimo marach, gimi para natimo marach mona be a clear up. Mondo awinjire ka kwanyalo konyo ngat matuo. Ayan gikelo ngama tuo live. Ni mondo ngama tuo obed piny monde kama obed embarrassed more, mondo ochae more. Onindo pinyas kamonina no bende is not even looking good. Nikech ngama tuo kaponu konya diru timo ne arambe ukonye. Kamo unyiswa moninda no edierot moninde gik moluo mang'eny bathego. Adier mane is a good environment adier. Ni ngama tuo. Ngama tuo ni en ngat ma kibedo ngama ber mi keto no life maber mi kwayo mondo konye. To we have even Luos here. Manigi udi mabedo ma rent udi. Manyala kawa Lady Maureen maketa otadier mok chul kata na rent achiel. I am one of them. I'm here in Nairobi. Mine is just rented out. Nkamina no chayani. I'm here in Nairobi. E dier chun Nairobi. Anya ka kanta to ni koro kiku goleuru business mar renting makete no. Mondu ket Lady Maureen kanyo for a few days or a few months ame pudi tiedeni. Mondo kiko chul rent. To emani dogu boyo kamara, dogu sharp kamaga. Udomo nu yenyu kuru iyanye gato pono ninde dierot kise tiko yanye ti wuki simbe idolo dot idhi kumidhiye onindo pod kanyo fridge to leny kume dier fridge ber 33,000 onge shida fridge ler sana kata mara niecho ni leny kata malish but kuro fridge konye gango kaka moninde is not conducive osiepe bende onge go ikete e bracket mari ikete umego nget en mari maja tuona ane marul ka kata ki konye ti pass through me. Osiepa oka or pesa mona nikech ane man gi jotuo dala wa bedo ni antiri nyang'ia kama komino na onge gi shida an gi jotuo peng makanyisi ni mondo dhi chul na gi fees mama wachuore mana insulin day in day out kasa malose ni samo ndide kitanda uyueyo matek takia ini na mana ka jogi duto mani Facebook onego bed mane timamo onego bed mane chulo ne Lady Maureen jok ma ni onge kitamana gi gine mang'eny onge kitamana gi baden mang'eny onge wan jo fees wan jo ang'o wan jo kwang'o wan eming'iyo wan mopri yanyo wan kokigolo pesa to kikiwuo okagolo pesa lakini tich masetimo ne Lady Maureen ng'eny tich masetimo ne Musa Dakadala ng'eny tich masetimo ne Wood Phoebe ng'eny tich masetimo ne Denongwas ng'eny gima setimo ne Nopio Kijana ng'eny tich masetimo ne Sono Wiyo ng'eny tich masetimo ne ng'eny to tich masetiyo ne an bende ng'eny en ku give and take wakonyore waduto omiyo it's not always about finance it's not always about cash jomoko onge pesa mo oro ni simbi no M-Pesa no lakini en gi gimoro maber monyalo konyo godo mondo marino. What is 300,000 osiepena? What is 300,000 en gima masani 21st century? What is 33,000 en gima masani ni? What is 33,000? Mbadi ya supermarket taskis taweyo kanyoma mataka kuwa podcast na moda nyumeni mano pesa ma kiwacho ni yawa ng'ato konye Lady Maureen gi fridge omera kata na supermarket ntiere joluo mani gi supermarket tukia gin gi partnership kata mani taskis go inyamiye for free. But it can only happen if you do a good PR for her, if you explain to people what's happened to her, what she's suffering from, how she lives, where she lives, what she needs, and then you approach the right people because somebody like me gives, those who think I don't give. Okocho pesa na kale simbi kama ningina chiwo. Pesa na nyalo be no chulo ne ngat mo otere hospital kata mana fair. Mano poda konya. Omiyo wach mar bedo Facebook ni uyenya. Udon uyenya. Susan Mwaka nyicho loso maber ma ondiko gima clear maneno. Oko mana maber ni yawa. To kinyi to ruwe agwero kama owacho ni yani agwero kama na jogo duto mokonyo Lady Maureen anto okan fan ma Lady Maureen akiaga kubene to mana dira ok nya chulo joluo duto mondo nge tumbe Lady Maureen mana kaka an bende agoga mana tumbe mahero ntie jo tumbe mang'eny oko kama wer maber ani ya gi my own uncle Otieno Small wer ma mit kabisa owad
wadgi mama game. But on the other side, anaro tumbe mamielie, tumbe mayungo ndinga. So Otieno Small songs are very nice, they're banger, but they're not for yungo ndinga in the way I like to yungo ndinga. Emu mikuinga kagogika. But agogiga radio na katamana once agogiga katamana lives but not in. But toka kiyuda kago e kuno malong kama ndi Facebook unless na timunu live ma alu okay order katago da sasa you order kuchocho tubo no kago Otieno Small. You can check my past videos, you'll see when I'm cleaning my dining room glass windows there ka aya dot madum ayi wecho to Otieno Small tumbe gocho kin tu wijo tiere goga tumbo Otieno Small gini ago yoga tumaro balit milongo ni Rumamonga pinywani aworo pinywani Rumamonga pinywani aworo pinywani Rumamonga en tumbanga dongen tumbro la kabari mahero gichunya timana chako bnagoyo 2015 emana chako goyo tumno ai kinyi bunyo ni okogoga tumbe wa to okogoga tumbe uto wana wago tumbe ugo momiyo ibuko ukune mibuko wego jora mogi gi jango tinde ka gichako bedo international tinde eka gichako bedo international kana tiri nyangia ne ma an kama emanokelo visual radio emana chako go visual radio maigo radio tinene TV mano ngeu internationally. Of course jo Kenya no ngeu nike jo Kenya jo Luo no ngeu nike giwinjo Ramogi giwinjo Lolwe giwinjo KBC Luo service. Lakini jika wan emanomiyo ngeu around Kenya and the world nike Facebook and international. Omyo onego samoro ubero kamano ne jogo mashare giku Facebook ka Facebook is a social media and a world of its own. To all these years mochopo kama chopeni ntie jo mose konyo Mungu ne unori to mamono neni ka to oketa to konyibe kose konyi to keno ngani rach kaka sani to mago mamit mar nyiri lore ni kin tiwe ni terio kwalo pom ngato nikecho gole Barikiwa Studios tata puma go nikecho we Otieno ilongo ni ngani mtoto ilongo ni mtoto hu waranga re nyinge wadoga rae tu magona keni lungena no but anyway Elisha mtoto mdogo Elisha mtoto ni ununge ko kinyama bige club ege sakata bige jam rescue dinge Elisha mtoto kapo katiri nyanyi ogo eka mondo the whole world mondo ngeni ntinga minungene Elisha mtoto to Elisha mtoto ena singer but oken producer donc of course ne kwaje chul pesa ka producer mondo time nadi mondo gole to kabia go tum Elisha mtoto mo record Barikiwa Studio kin tiwe ni terio kwala tum nikecho bedo produce Barikiwa Studios to sano sami iya nyanga na got akwala tumike to gi kaiti manadino to Elisha mtoto sano en koro ene okang mamalo obuke sigure odiwer sigomre odiwer ngia dalawa odiwer kure odiwer en mane tumandi o travel Migori City kinyi to de diaspora luonge USA Texas iluonge London iluonge kure tateri nyangia manomiyo ng'e to sano timango olinka iyani winjo timawacho Elisha mtoto wa shule ero kama no sela nyamama sela na mano miya bedo radio girl ero kama nyamama in gi ben wi ok ne win kodu koro ato mna wacho gima clear Susan Waka eno siep na mang'eyo okang'eye Facebook abara mach kama ang'eye personally ang'e Susan gi wanga gi doga gi lweta gi asenya kachamo mkati gi peanut butter e ode asenya kama do juice e ode ang'eye kaka kumodake rabango mwalo ang'eyo Susan Waka en nyako manigi ngima mare maber kabisa. Susan Waka en nyamo ok team Facebook mondo yud pesa. Susan Waka en ngama chuore $1 mara nyithinde dongo no setiko school. Susan Waka en to nyako matin, nyako ma jaber seriously. In fact en very beautiful maloya kata. Dend ngato jini gi jeans mopogore okanyi chak yanyo ngato ni kia ni dendi timre na di in mari no modero no angoma moni chweto pesa in godo after all in Kenya in Luoland mo ponge mo herga mo neni gin emiluongo ga ni joma productive and fertilized koro angoma hinye den Susanna gwamini do den Susan nikech ne loko chwene no in mi fide Chwere Dong is very happy with her the way she is. She is successful in her own life, in her own way, in her own space, the way she is. Koro nikecho wacho ni yawa. Utimo na Lady Morina rambe ndio. Lakini kaka bene angi chuny mar luwo konyo, yani luos. I can't help you financially because I don't have that extra money. But I'm asking,
Arambe gi obo timo nyaka we nikech wacho no timo arambe mar kia over 300,000 or 300,000. Unyiew fridge bag 33,000. Uchulo undiko maid ma 7,000 per month. Uchulo od 15,000 per month. Koro pesa ni kabro rumo maybe in the next 2 months, 3 months or 1 month. Ubro timo arambe moro kendo. Susan kose wacho kamano to koro ichako yanyi Susan. Jogo na yanyo Susan, oyanyo Susan angiyo mana gi chien kama. In fact, I downloaded those videos for future reference. Akano gi simbaka for future reference lest you delete them. Oyanyo Susan, ma Susan waka deactivate account ne. I watched that live and I really felt bad. Karmo di bede pin money analyze a post mar ngato. Iwache ni yawa nyako ni ondika ngoka. Iso mekendo. Ino kondiki ni I know Lady Maureen, but I'm not a fan of her music. But I love her voice and I love how she does. But I just wanted to ask, how can we help so that we don't have to help to do, you don't have to do arambe more and more and more. Nikechaji ramanya sai, kain pesa muduaro, uburoga solo pesa, sa tesa no solo pesa munokonyi Lady Maureen. Can't you find permanent solutions for her? Nikech tuoma duonga nyabe no kutua hinya kamano. Okene wheelchair mo konya luwoto. Onyalo. But ntiere gimoro ma no timrene ma maybe somebody has not recognized. Poko timne daktari maber mondo ne yango matimo. Mamone oloso kako loso cha. Nikech we can first thank God ni onge cancer. We can thank God ni okogo a stroke. We can thank God ni okoido heart attack, which are the most biggest problems manyalo bedo godo. Owach ni engi pneumonia. Ya usiepe na pneumonia oknya chango. Pneumonia nyalo miyo uyanyo the whole of osiepe mag Lady Maureen. Pneumonia nyalo miyo uket osiep mar Lady Maureen gi Gladys Wanga. Pneumonia nyalo miyo uket Lady Maureen gi Raila Odinga. Pneumonia nyalo miyo uket Lady Maureen gi contractors mage gi corporates mosega bedo no tiyo godo. Lady Maureen ginene pneumonia nyalo miyo uket Lady Maureen gi diaspora madwa luonge mondo wer koni. Pneumonia nyalo miyo uket Lady Maureen campaign ma 2022 mondo kiko wer. Pneumonia anase no tuoche mang'eny ma an kaka saso segoya kana mna kae ndi asetuore to kata ng'ama manya onge. Ase no minwa ose tuo ma lwete ne gelo kora teng mama wane laya pi wuka koni to mama ngima sani nikech ruoth Nyasaye ma epolo to ka kwayo mondo konye nago. Pneumonia nyalo mono Lady Maureen bedo dhano adier makoro uketo ng'ama tuo e live ni mondo koro umoke kaka uloso kaka oywa wach sani ni mondo umoke sana to chwado ne makeup skin no okethore to pod umedo ne makeup gi lipstick mondo ka mono timre mondo kama onen majaber kose Lady Maureen jaber kaka en were uru kwanza kodwaro timo makeup is not a problem, but you should not be wasting time with a sick person who invest pesa money with they go into makeup mondo look good. She already looks good. She already looks good. She's a beautiful girl. I've seen her. I've sat next to her. I've eaten with her. I said, "Shimo kodemesa kama a circle kama kobet buta kama." Apart from bleached skin, Lady Maureen is a beautiful young girl. In fact, okocha kage duwande. Kiwinjo duwande kikiaye to inyalo paro ni en ngat ma oti, dhako moti, kita maja age kita na 70, kita 60. Nikech duwal ma deep ma en godo. Lakini Lady Maureen en a young lady, and actually very young, very talented. Has a very beautiful voice. Taimanu siepe ma enga around her, not the right ones. Inya paro ni pesa ema kelo siep, pesa kelo siep. O siep ber ma range solutions moko ma permanent. O siep ber ma advice ema better. Jok mu wacho ni kelo ne Lady Maureen chiemo mang'eny monego binu kete fridge go. Daku ng'is gi mondo pesa mar chiemo no mondo gimiye cash. Kono mondo giket ne account. Why does everybody who is going to visit Lady Maureen bring food? Kung'eyo ni chiemo moromo e fridge kanyo kata chiemo moromo e kabat. Tang'o miyo pod encourage mondo nyiri kata mon mabiro lime pod mondo kel ang'owa, pod mondo kel chiemo. Mondo u support godo fridge ko sango. Fridge. In fact, not everything you put in the fridge stays forever. And give fresh milk. Let me show you. And give fresh milk. I have this milk. Chagni and chak mo wuok a farmer. Every Saturday one give farmers market kamada ke kani. Chagni and fresh yani chak mo nyiedhi. Chagni koka chwake e kendo ka e. Okonyal bedo moloyo 2 days ka poko kethore. Ung'eyo ni ko nyiedh chak nyaka time nadi nyaka chwake mondo kill bacteria mondo dage matin. Koro chaga ni eri moro kae dido penjina ng'ombe amake te fridge. Chake eka
Mae mande na nyiwa ariyo. Mae manase chwako, mase loso go chacha. To pimina ne yekani en mani pigni ana mna tingo kendo sama ngalo so chai moro nikech mae chak podi. I don't waste things. Koro emo mi pod pinika. To kama chwaka no eripo ne sufria ka. Ah, you want to coffee. To report chag no nika, you can see. Chake e ka e. O mi opodo kanya ya o ma e. Winja. To ma e mane sufuria ne. Anya keto ka endi e kuka na ka e. Anya keto kuka kanya for how many? For a whole day to ketre. O ketre ni ke assetimo what is supposed to be done on it. To kochuno nyaka dia nyeu chage gi kitamia chiel limo ne ka mor ni ke tana tuan ko nyeo na chage apar. Tange ni ketre ni ke tadoro fridge. Okochuno. Just buy 1 or 2. Chwaki tigo korumo. To mondo bi omma fresh. Kano gik mang'eny e fridge bene ketore. Mkati ketore ga yudo molds. Nyanya ketore. Kitungu ketore. Fridge is just there to chill out some things but not for permanent stay. Kani nyisa ni nyeo maybe freezer. Freezer maduong kama. Da wacha ni berbere. Unyalo tedo ne chiemo tukete freezer. Utedo tukete freezer. Freezer mara bet machal mag supermarket. To koro igola timo. Lakini wane Kenya makumora mora midake ntiere kiosk. Ang'amo no ng'ato diadie oro unugo diadie kiosk gokinyi or 2 days later. Tu amone gima dwaro chamo no, tu miye fresh to chamo. Ang'o menya ko fun ne gik moke fridge to ot to tin ot gimona mora konyo kete lewni. Kama Lady Morin tamna bedie mabere maonge. Ubete dierot kata kama ugonwa live no, ubete dierot. Mano kelo sense mane? No sense. Ogwa yenyo. Ng'ama dwa kelo Lady Morin chiemo mono mi okel Lady Morin pesa to pesa no mono keti account maber mabro konyo in future. Chiemo kodwaro tiloso ne chiemo ma fresh kit loso ringo kawuono onyalo konyo nyaka kiny. Kaen chips gi gweno ema dwaro. Gweno unya wang unya tole jiko kata unya nyiewo sa tholi kata mana kuloso gi rispadinda osiep na mantiere gi restaurant. Mio Lady Morin maber gweno maful mose wang. Anya kata chulo. To gweno no ing'adi into pieces. To kawuono ng'ama tubo chim mang'eny. Uchamo ta pieces ariyo. To medi chamo pieces ariyo. To modong ikano kiny konyo gi kiny. To kocho ne uket gweno no fridge keto se wange. Onya keto gweno no kama ng'ich matin. To kiny ochame achama. Omiyo kiko gono baru wiwa ka gi fridge. An gi fridge ma twister. To romande. Winjuga uru ka jo wadu temo nyiso gi madiera. Kalisto wino wanyu yanyo no. Kalisto manu wa yanyo no. And I can tell you a bit about Kalisto. Kalisto is a joker. This blogging Otimoga ma owacho ni chiemelienne. It's just her way of being Churchill live. You know, like Churchill is a comedian, like Rico is a comedian. And when the comedian in that way, in a way, ma odo mana mondo or push godo his horizons, or you go followers mage for business, and when they maintain some happiness within us. Because jibire Facebook kagi stresses. Ana biro get Facebook mona goal stress. Abira watch gik mutimo kagi ta nyiero at least. Golona stress maga ma normal ma real. Nikech out of Facebook one gengi ma waduto and we are all fucked up. All of us are fucked up somehow. All of us are in shit in life somehow. Ntiere shida moro maki kamoro, ntiere bill moro mapo kichulo kamoro, stimbio ngadi kamoro, na tini joni oido accident kumoro, nyameru moro were gi chwore kumoro. Wan gi shida, watu wan gi shida. Lakini kibire Facebook, you don't know jomoko bendo ketume, you start laughing, at least you say okay. Koro Kalisto Owino enga gi contracts mag tero tents and seats eliel. En gi a lot of plastic chairs mang'eny kabisa ten gi tents bende. Also applying agodo not only funerals but also birthdays, church events, every event, and he is very successful. I said the ode ang'eyo chiege ang'eyo nyathine. I said nyaka dalagi en ng'at mawuok Siaya. Ok en kaka in mopango ot Nairobi e ghetto. Oko pango ot. Kalisto Owino miyanyo ni chamo chimeliel no. Odak dalagi, to dalagi kanyo. Gin gi permanent houses, not temporary. Ok na neno kata mana od luma chiele dalagi Kalisto. Na permanent. To wadgi Kalisto, mineno miyanyo ni chimeliel no. En pastor mar Catholic, Germany waka endi in a city called Bonn. Osiep na malich. Pastor, younger brother mar Kalisto no, is a father, only father ko se pastor, marju Catholic, in Germany. A very young man. Omyokapo kiyawa dogi ni yanyo ngato. Ngeni ngat midwa yanyo no, could even help you more than you ever think. Try to create friends, not enemies.
Try to research more about somebody away from Facebook before you open your mouth to talk. I rent or in giot ma rented in apartment moroma in some iwacho ni dak machiegni gi Lady Morin. Lady Morin kako dak ka paro kaka Lady Morin odak to kara into kri dak nade ka uchiegni. Ka ene modaka ko dak no to uchiegni odak machiegni nyalo biro kuro 5 minutes. To kara iti dak nade. Manyiso is not an area ma is very conducive. To sanoti yanyo jok ma odak e delni gi odak dala wuok gokinyi ka riembo gache. Odhi timango otero engi o employee nyaka ji in fact Kalisto ko mi kombe to kata ka en liel bang ni after the burial ni tineno ka some boys ya kutingo kombe be nikech the next funeral is waiting, the next event is waiting, and these seats are needed there. Ochako ka indi nalako aseneno gi wanga kama ochaka chaka gologi. To at the same time Kalisto also has other contracts matindo michiwoga gi ne jomo apply kata mana se akacha. Omio, please. Kidwaro followers. Or kineno ni in yonge gimi time gima ni in gimi bere tima dira manya sai minyalo encourage go do jo ma follow you do to any yenyo. Then you are the bully. You are the person who should be shut out of Facebook in real sense. But if you want to have support to yourself and to call people to support you in what you do really, what you are strong at, what the positive things in you, and to help your husband also to prosper, like you want them to prosper, then stop creating enmity, stop being jealous of others, and also stop spoiling for others their friendships. Help, if you love your friend, let your friend beg low and beg those that she knows she has, their contacts, but are feeling low at this point because of what you're doing with her. In short, kaduogi waduogi doluo. Kidwa konyo Lady Morin. Lady Morin simbe ma in gono. Nigi contacts madongo. To jogo okonye mana nikech. First of all, Facebook nigi ongega. Kata ka gintiere gi kada nikech gidich. Chopper koni, chopper left, chopper right, chopper. Gine yo. Gin New York, gin Dallas, gidich 24 hours. Jok mangi onegi Facebook gin assistants. To mon assistants gi onyis bosses gi what is happening. Nke samore inyalo sim ni kama Gladys Kiango, Kiraila Kiango, ni Sima Maida Kiango, ni Kiango. To gi kia kama gi madibele Facebook. Because they don't have time for Facebook. They kia kama nini Lady Morin tuoga. They don't know. Why? Because ungi mutimo en koko. To jok manyiso wadira ublock. To jok manyiso wadira ublock gi. Emma pages give it a followed. Gi jok mudwaro reach gi. Koro kise block ngat manyalo mi reach jok midwaga reach gi. To gido kanu konyi nade. Ido mo dongi gi joma walo kain, jok ma yenyo kain, jok man tire bracket mak chalo kain. Emido mo dongo kai. Gibro konyo Lady nade. How will they konyo? Jok matemo criticize gi jok manyalo konyi actually. Gine ma jok manyalo share gik mutimo gat mondo chopne jok monego bed choponegi. Asicha ko accuse Raila, you accuse ngawa ni ok gikony. To ok gikony ga. To jok matiyo negi, jok ma nyalo approach gi emosenano ni in useless in osenano what you are doing with their names they can't tell their bosses, oh, there's a problem here, ngama kama tuo mondo wakonyi. They can't, even if it were me who is a PR person or working in the office of even Rosa Buyi Duasi. I can't tell her there's something going on Facebook kasi na yenje mani kanyogo nikech for her to reach wherever she is as a women rep. She has worked so hard also. She has gone through a lot of tough times. She goes through a lot of things you can't understand because what you see of her is just this women rep, finished business. Gimoroma monipare, this is also a human being. Always on. Ikiak satanga and ben family, mommy stress as bedoni and bede a celebrity and a lead and stuff. Oge gitime bede or the thinde ben nikech and stress gebe in short. And stress gebe. Kora imedo ni nkechan kora women rep an kora pari ga parani an kora de Facebook kama nyokuma ngane ni tiere teri nyangecha ni kanye. And at this point I also have to apologize to my contacts who are watching me maybe. I'm always bad at communication because I'm busy. Ngato nyalo paro ni awa to nyako ni oko communicate ga giji. I communicate mostly in mass like this. To ka chopo dala kan Kenya to I look for my contacts my hero nkech kora ngi time for them. Lakini kan loka kama jo mang'eny mamanya simu ng'eny. Jo dala, jo odwa, osiepe mane jamani kaendi, osiepe mane area kaendi, jo teach, jo ango. There are a lot of people in my life. So somebody could think you're assuming me, but kata kain online on Facebook, kata mani online on WhatsApp.
I'm live, I'm calling you, okay? I'm calling back, yeah? Sure. Okay. You see, Imanya give very, very, very important people. Mano is Rosie Odinga calling me now. You see how important I'm also am. You don't go around down dog bam, wang and quar, we do kia ngango, to anta yellow conny somehow the kia. Imanya get joke, my very important munge, chunya munge, and who is this? Munge, only this one can help. And that is how, like I was saying, you don't find the time. So like now you see this, the person is calling me is very important. Very, very, very important. But I can't speak to her because I'm speaking to you. So communication may not matter at that point. But kachupo dala. So then I look in my phone and I find my friends like Gladys Wanga. I find my friends like, I find my friends. And then I, like Jaka Kibagin. And then we get together. So once I leave the country, I also have other people who need this attention. And so I have to give the priority to first the people who are actually next to me here. Nikech, they will help me within my being here. Nyakaka makuna sip marjiranda chama dak moda ke bataka. Nikech maybe onya no konya kaka otwanka. Oloyo ngama ni Kenya makanga nyisi nimo di konya to ponya ke flight or nya ke go sim ne kure or nya ke ran contact ni moro Germany. Kono you understand. But okni akiega communicate giji or ni alinko ni marach. Ano sipe na duto wede na duto manigi simbe gima loso kode WhatsApp ma aero uduto. Time emaonge ga godo. Inyana neke jikon ka bet kama. Lakini sama onge ga muna wang unyisa gani ya ilal adich ngima mara dira ngima mamiyo achiem ngima mamiyo anyo chagne ngima mamiyo ayawo doga los kama ngima mamiyo wanga olenye kama nyaka bega adich godo. Tangeni kanga tao si machama kukodi mbaka nikechi I don't maintain my contact code okubi konya. Samuru benda chandi nikechi benda in busy kaka politicians musipega they're very busy. And I also feel like I bother them when I'm calling all the way from Germany. What for? Ngeni kana call from Kenya ni senia Nairobi kada kama to Berbere. To in Germany he go to Nairobi kechamo. You know? You're wasting my time, you know? So I also understand that. So okadwaga bother G in a good way, tabedo okadwaga bedo so much interrupted Connie. But what I'm trying to say at the same time, and this maintenance of contacts, ngamani gisim Lady Morino. Bed Kenya ni sani sama Lady Morino di kono gocho ne jok mani simbego personally direct. Or ko konya luoto no. To un muda konye no. Ka uru geche umuriembu muyenyego. Modu ket Lady Morino again a right way without live. Moku keto live on. Monuriam Lady Morina ke office jogi. Nkech office jogo knyal loro negi dot. Ko chopo office Gladys. Ongi wife mini an kada no Gladys. Gladys will not say send her away. Never ever. I'm very sure that she could even say, okay, what's the problem? Come on, not saying okay. Or go to Sultan, take her to Nairobi Women's Hospital. We'll check on that. Maybe with the embrace people. Embrace people, you have to naturally Lady Morin kar Sultan. To manako behave well. Nika nitia joma tuo moloy. Nitia jo cancer okoka. Nitia joma to India. Nitia joma to igudi. Ne apoyo bigi pile tango no jok matuo. Jok matuo ma cancer no se chamo dok mo kut nyaga kama. To okulo sie okukony kata podu go nyogam na mbak fridge mo go no mbaka ne fridge jo makata na fridge poko neno ndie jo moko Kenya kanya makata ot magidake kata mana they don't even know what Smitty is. They don't know. Unugo no go gwete fridge osiep no milongo ni ngane Muga Damaris Muga used to live in Germany. A model manyalo bedo international model. Unge Damaris Muga. Damaris Muga ni Facebook kaloso ga manyan kedo maber. Lakini if you listen to her, if you read, you can just so madir ma weche okwang wenge ne. Kinyalo bedo patient ni some gik Damaris Muga ndiko ga. You realize this man is a girl who can inspire you. Nyako no sete doneja German ga. German man lives a very nice life. But Nodi said her life is in Kenya. Modugo Kenya mano daga maber e bunguyo akeni yongong oryo kitengela koni. And she used to share. She loves art and she used to support a lot of art people. Mama ginoto and left her home like that. To nyithindi gi moko niloka koni so they can't do. Damaris nyakoma kana just slay in social media slay ma pose magoyo. O woko the dak dala gi mbeta. Gero odak edala nyako ngama nyako odak edala gi
mano nyuole mabende kodonge kata malich nodak mostly Nairobi koni mobiro loka odok dak dala e od mingi o renovate owaro mena ok ni en poor or en poverty okodwango but nikech odwa timo something meaningful mondo konyu godo nyithindo mosiko konyo ka nyithindo magweng mang'eny mono odhi mo research moyudo ka nyithindo ntiere gweng ka endi ma are misdiagnosed nyithindo matuo ma onge kadhi e hospital motero gi Kisumu gi pesa mane en godo. After that ochako kwayo solicit for money on Facebook from friends gema followe mondo kony nyithindo gi ma diere no kony kama oyudo ka kendo koro ji paro mani okwita kende because no nyiso ga what she does. She went back home and decided to do omena business. Manyo to nyiso maber ni koro kudwa supporte waru omena kuome nyieuru omena kuome mondo koro kiko kwa pesa otimo business no to pesa ne no otimo go gikebe kaka odwaro to okonyo go jok odokonyo go bende to koro nyisa ni compare Lady Morini gi ng'ane ne gi Damaris Muga ng'ato ka Lady Morini adir ma poni gi min gi wuon gi engimani mabino nyiso why life mas smart ma jobeyo ma mubete kom maler kama Lady Morini ma min gi wuon gi pod ngima dir ma pod smart ok nya dok dalan dak gi min gi wuon gi mondo pesa muketho Nairobi go mondo dio konye go in another way kaponi en so down adira ma Nyasaye udwa baru yuakae udwa miyo ji stress ka udwa mondo uloko Facebook maru you don't realize ni Facebook en mar Mark Zuckerberg. Facebook ni en a big cake majite another world majite and sharing. Facebook is supposed to be for entertainment, for good, and for marketing of stuff, and for developing each other's business. Facebook ni oken odi candy. Kebaloka, it doesn't matter to me lose. Nikech, you'll miss a lot from me at the same time, and bene ko kabine ni kan kechoki me a stress. Kono konya. Facebook duong nyinga nyamali jibiro day in day out. Let people be cham nyanji ekona mari aba cham nyanja ekona mara to kidomo na konyi tiloso in a good way kidomo na konya wadu tinyiso nya wadu the right way okibedi mede yanyoji to pesa Lady Morini bende nyaka ngeni yani pesa kanga to konyi go oken a must, it is not a must onge kamone sai ndiko na kala piny kaniyawa in nyaka konyi ngane kami pesa na ka konyi kanga to konyi okonyi from the heart willingly. Koro kingi rights mag pesa neno kata bed mani na rambe okani chak go kero igo no list kani kagi manen amas maklan kanisa moro maji ni members majinga mani ok ni member kanisa no kunya link kanisa no mako in list ni ngani mane collect pesa ni to ngama yanyo na collect pesa no to ngat mano kelo o volunteer mana kene mono collect ni pesa kaka ngama dwa konyi kaka answer ne wacho ni adwa yawo ta group mondo a collect Lady Morini pesa kinti wijo ni teri ochamo kiano to ichamo ga to pesa obende miyega koro gima chande ga yani ka ine ma in gi pesa mali tim yani ka ine mi collect mi miyam na million kamane to kara midongo tadi kada ka ine mi rakech in mi jatu ma staff man gi mani yetina par to in mi collect na pesa tin mi bring na pesa tamna 50,000 na 30,000 to kara midongo tadi kar mo digero kamano ni pesa mumino in kendo pesa ni podi paro ga mani moko dong moko ngato chamo kocha. Why can't we just be people who appreciate gima oken marry from the beginning moko nyino kaka gi nguono miyudo no kaka gi nguono goni Nyasaye ro kamano tibless mfuke ma pesa go wuokie mondo chiemo no medre to bende berlero wach ni anto an kamado mondo konya kama to ji bet piny maber ok ji hari wach pesa nikech pesa ji te dware piny ni ngima Kenya ni dunia yetu bila pesa wezi survive but ka ji bet piny maber to ji paro ni ya wanya nyiewo ne ango wanya timo ne kama onya dakure maber onya timo ngo ki use the right people but if you just want joma wala jothum jongo mawala bas then you better gi shida omiyo joduto mose suffer through this process mose temo konyo to yang whether in words or in prayers or financially or through solid stuff Nyasaye mondo gwedhu kendo mondo mednu success in what you do kabisa alemonu ana mo medo konyo jothum through music ni matimone once not tago na thum maero be kingaro chuna ni okigo ga thum ngani ni ayoro na message e Facebook inbox ni iyo na link mari YouTube mura dia goni mondo market di Andy Pani, are you serious?
ago thum mahero. To thum no bende mona goe kidwa thum mondo ior na thum email na mp3. Email na en Terry chocolate kako ndike Facebook kani. Terry chocolate. Enga Terry chocolate gi French chocolat @gmail.com. Very easy. Terry chocolat @gmail.com. Ioro na mp3. Ta analyze mp3. Ago thum e almost. Awinjo commit na. Koso commit na. Ko commit na okagoe. Commit na achwade malit mine. Agoyo mamit, ma smart, maler. Iwinjo? Kono ngato dik na kanie. Okay, onge kamondi ka salary kana wana Ministry of Arts. Ni mondo tiri nyangi odhi ogo thume joluo. Onge salary mayudo every month mondo go thume u. Onge. Atime from my own heart and soul to from my own taste. Nikech sama goye no tabena winjo adomo na winj kam obujika ide. Obujika. Adomo na beno konyo my soul from the inside. Adomo na beno detoxa. Omiyo songs mok detoxa okago. Ibed no ngei, ibed ni osiepna, ibed ni osiepna, ibed ni osiepna, thumbi karach na okago. Thum mamit, kata bed ni enemy na, kata bed mani jealous of me, kata bed mani ni hera, lakini jomoko ntie moko ni hera, thumbi kamit tagoyo. Ago thumbi mamit ndi. Pesa maja thum to I don't need. Atiri nyangia anase loso moro ama for now. Ame domo na loso matira retirement. Winja, clear. Ame domo na loso matira retirement. Manya no survive go to date because me my motto is live now. I live now. Kanya no chiemo chak erini tire kawa kete fridge poko ketre. Ame chak fridge mo skipo wo ketre. Koro, I live now. Kan gi chaga manya loso go chai moro be ni fridge kaja. Amine kuka kacha. Alode na bunde no ka ngeny. Rabolo ango apple san godo. Lunch binabo chamo. Atiekna. Maki. Ate mo bedo mana neni ango maki lakini all in all kita keni kinyapo bedo ka or not, I just pray to God to help me, to give me daily bread for tomorrow. Kin kaka chio, kaka kongiyo maki. Mono kika kuai. Mono kika kwinyi. Mono kika di lada na kuai. Ngama dwa miya kako sipe na mamiya ka kan Kenya nikech Kenya samara bedo ga broke seriously nikech ka biro Kenya to pesa mabiro godo nyaka konyo godo jodala bende abenya ka survive bundles bada nyiewo mna entertain pesa rumo ga to dak we preda dak Kenya samara biro mna for 2 weeks once na abiro ga Kenya na biro for 2 weeks to 1 week an mine nani abiro gi pesa moro mamna survive for 1 week 2 weeks to e pesa nani bedo ga kete budget mar hotel nikech sipe bangeny go wede bangeny go to samara ka se chupo to koro dala mit na nyowe mit na Atima ngo extend kama for 2 months. To 2 months you don't survive now. Nikech okani teach Germany aonge pesa. To kabe kanya ko sipi na mane no gik matime Facebook ka diergi. Donjega. Mia koni Gladys Kilona lawaru wako, Susanna mia chima chamo, jemo mia kama ninde, an mia gimatimo. Kamera ko sipe donje, o sipe konyore. Omiyo beduru jok ma temo mondo maintain o sipe is the family. Saniki to Okibinye sama okidwa tani I'm sorry no ka save money I'm sorry one gini libo manual ni we have to form a group to pay for the burden of this girl. Send everybody must send in 10,000 or 5,000 2,000 sani for samana chuliendi to sanita ankati yanya kin to libo collect ni pesa mondo nikech nago thumbi a collect ni pesa mondo yiki beg Kido mna collect ni pesa. To yemondo ibed a little bit humble. Use your mouth, use your who you are to create a nice legacy, to leave behind positivity. So when you die, and I'm told, even if I don't have money at all, and I'm told to collect to give you money, then I just realize, then nisikule food leo, kikabia chamgi makama kikabi town, fairly, akete pesa or nengane. That's how I do. Ndio sipena mangani kama uwete gyoto kiangon gyoto like I don't even know those uwete gyoto those what wedegi but because of the person they are kondiko na message inbox ni sani ateri almost sani hi ange nkeka send the post neni nikita mnanya min gyoto kata mana ilo ne oto almost sani hi kenen nketi mago sipema yani they don't come to the inbox all the time but they always support you go biro every day yako mi like more picture ni moro post ni moro nyako share ango Ipani nga makamano ko bire inbox na one day. To nisani hi. Ipana kia okanya use my sense to think of what she wants.
Okay, I got an argument. I'm going to send me your M-Pesa number. Immediately, and they can tell you they're here, they're watching. I will simply say, I know, I'm doing well, but please, I'm sorry for what has happened. Send me your M-Pesa number. Touch 2,000 moro, kata 1,000 moro, kata 5,000 moro, tatiko watch. You don't have to communicate with me every day to impress me, to give me udaku, to feed me with nonsense, to give me screenshots to show me love. Just chill, support what you can support in your own way. Even if it's just a comment or wherever. Just be good, just be kind. The rest of the things will just pay themselves automatically. In Jesus' holy name I pray. Brown chocolates. Finished business.